Wang'eyo ni gin migepe moko mabende oting'o jogo modhure e pacho kae, daktari. Erokamano Lydia. Ka wang'eyo ni polis gi jopuonje timo tich maduong' kabisa e piny ka. Polis rito ngimawa, rito alworawa, geng'o weche moko manjori manyalo timore. Jopuonje to ok wanyal wacho mang'eny. Jopuonje ok wanyal bedo kae koonge jopuonje. E wach mar thieth, iyudo ka nyocha polis gi gobila nitie insurance scheme miluongo ni On Minet mane bedo ing'iyo gi telo miluongo ni MKL kata MKL. To MKL ni gi sani nigi gope mag osuptal malawo mana gana milion madhi 700 million mapok ochulo osuptal. Mae gimong'e. To wacho ni jogi kogol, to magi gin mana osiptende bende ma bende neno ang'o SHA sani. Koro wacho ni jogi ok nyal wach ni koro polis gi obila gi jopuonje koro igolo tikete SHA, to gope mane ntie mabe igolo mane osala gi kata e payslip gi ok chul gi MKL. Koro wang'iso gi ni MKL nyaka tiek chulo koa sani nyaka Disemba, nyaka chul gope magin go kata gimi osiptende payment plan, mondo kwa chopo Disemba wabro thiedho obila to wabro thiedho jopuonje ka wabe waonge ting' maduong' ni koro walao pesa mapok wakia kibro chul kata pesa ma wakia ni koro ibro chak lao nade. Niwach ibro ng'iswa kendo, inyalo ng'is kendo osiptende kaka nowach mar NHIF ni oyo koro morono abro timo verification. Mane gima koro waluor kaka sani koyo goyowa, koro wadwa ni kik wabed kwa tang' ni kik wadonje bugo ma wasokunyore ma sani wantie miluongo ni SHA. Daktari, bende nitiere wachno motenre kod duoko piny ngadho mar kuonde thieth kata otendni ma bende achiel kuom gigo modwaro en mondo omi duoke kaka ne entiere cha.